Druok mar pesa makama obiro jopuonjre owinjo bed ni winjo ber mane e kinde makoro sirikal medo temo mar mondo mi gijiw somo e kuonde tiegruok mamalo. Chako di Lilian, nitiere paro mang'isi ni maki kaito Joseph kaito Viona. Lilian. Ni wacho ni nitie courses ma government fund e university koni to ng'eny gi jopuonjre tieko skul to ng'eny gi tamak tui barabara. Ok giyud tich mapiyo. Kapok idhi kata kanyo, podi wago mbaka mano mar banding ka. Okay, banding ka be intie gi wach? Kanye kuma be adwaga chungo nyaminwa ni. Ka lure gi wach ma old new model kod new funding model. The new funding model, mane model mantie, but an gi knowledge about the old funding model. So, like you don't new funding model, government notemo kar nyalo ne mondo orwak student mang'eny i category mag ginyalo chulo. Kata kamano iyudo ka band 1 ng'eny gi oting'o nyithindo morpo be no chando. To iyudo ka student man kanyo mayudo pesa no ok gin jomo chando. Tiyudo ka nyathi mano bedo nyaka sponsor di high school ni band 5. Meaning kiyudo ka for example student mano bedo sponsorship mane giyudi high school ok en sponsorship mano olu through corruption. Jogi no biro mochopo nyakidala moyudo ni nyathini orpo beni wakaw wapuonjo. To otieko form 4 no kalo nyathino biro university o apply government universities, then government odhi okete band 4. Gini lure ni janyuol nyathini kata nyathini wuon no onge gi information mang'eny manorpo beno timo mondo orwake e band 1. Ng'eny nyithindo mani universities first year, second years, third years yudo ka nyathino biro university no ng'eyo ni after form 4 orpo bena donji university. To information mar ni university ang'o idwaro. Alafu the new funding model wan kaka third years wan experiment manotim kodwa. Koro yudo ka ng'enywa nwaonge information ni. So iyudo ka nyathini band 5, band 4 to nyathini obedo sponsored. Otemo luwo, nitie joma noluwo kama nitie osiepe na moko manoluwo msani gini band 2. Band 1 to onge ng'ama oseduok. Band 1 odong' adong'i band 1 kanyo.